Obila chiel ma piny Kenya poko yangi kama nitie bang' kweth njore machende piny Haiti monjogi. Familia ja Kenya mano winjo bedni kao chunye piny Saudi Arabia koni pok giwinjo gima sirikal osetimo e reso wuodgi. Japuonjre manyako ma jaklas 7 bambi kendo negi e gweng' ma Magoto e Suna West e kaunti ma Migori. Korom gajong machiegni en sa 10 mar odiochieng' chenro en kagi kacha waikoni weche manyien nyamago matucho odhiambo ma kawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto otengo mogo lwet Justin Muturi aka jatend migawo mar jotich mar piny owacho. Okale oboke ma ochuoye kogno jatend jotich piny owacho Felix Koskei. Ruto bende koro timo lokruok e moko kuom migepe ma pacho kae. Kar Justin Muturi koro owale Geoffrey Ruku. Eden Duale otere migawo mar thieth ka jatend migawo mar thieth Dibora Baraza otere migawo mar alwora kama nyocha Duale ne omako. Hana Cheptumo owal kaka jatend migawo mar kit chwech loro walonu wachna nyakoram gajong abro mi godo kaka winjore kaka wayudogi. Kata kamano ng'eyo ma winjo beni bedogo en ni nitie lokruoge motimo jatend piny Kenya William Ruto nyakoram gajwang' kaka wasinyisi ni nitiere lokruogego motim ka Justin Muturi koro oteng' lwete mogo. Wang'e weche mamoko kama luro nitiere ni obila machielo ma piny Kenya ma en achiel kuom obila ma osebedo kanie chenro mar kelo kwe piny Haiti onegi gi kweth njore ma pinyno ma osebedo ka kelo midhiero e pinyno. Mano otimore chieng' tich ariyo e kinde mane obila go chopo mar konyo nyamburko mar obila mano moko e bugo moro ma ichich ni nokony gi jonjorego mar tegogi. En monj mano otimore tich ariyo saa 8:30. Monj mano otime piny mar Haiti gi kweth njore ma osebedo ka kelo midhiero e pinyno kendo otimo monj ma kinde ka kinde. Monj ma kamano notimore kinde mane nyamburko mar obila ma piny Haiti mane timo apedha ne onyumore kendo moko e bugo moro ma ichich ni nokony gi kweth njore ma pinyno. Eka nyamburko mokariyo ne ogol mondo mi odhi ores nyamburko no. Kuom hawi marach e kinde temo reso nyamburko no, achiel kuom nyamburko mano chopo reso gi bende no onyumore kendo moko e bugo no ka nyamburko machielo bende no kethore. Gikanyo mane kweth njore machal ka gima ne ritogi ne omonjogi. Kaluwore gi monj ma kamano, report moya tendo obila manie piny Haiti no yango ni obila achiel ma piny Kenya ne olalgo gi jonjore kendo pok oyudi kamenyo pod dhi mbele. Kata kamano, od fwambo mar Reuters oyango ni ute fwambo ma Haiti oyango ni obila no ne onegi gi jonjorego. Reuters bende yango ni nitiere tipo moko manie mbui mag obila no ka orwako lepe mag tich gi remo e dende e apaya moro e piny Haiti. Monj ma kama biro mana juma achiel kende bang' obila machielo mano owito ngimane e piny Haiti ne oiki kaunti ma Kajiado. Ka penjo mathoth bende osebedo ka penjore gimomiyo obila go pod nie piny Haiti kata mana bang' jatend piny Amerka Donald Trump chungo kony michwalo ne obila go. Anyuola mar Stephen Bertrand Munyako pod nitiere kod geno ni sirikal dhi reso chuny nyathigi e piny mar Saudi Arabia ka higa achiel mano med gi pok orumo. Odhiambo manyoro jagoro maduong' ma duond bura mar UDA Hassan Omar obila kotenre kotend loch nango chako timo nonro kotenre kod tho mar japuonjre manyako ma grade 8 e skul mar Magoto e sub county ma Suna West ma iwacho ni no bambi ka pork hode mowito ngimane kod chich ntiere ne gima nonegi pok oyangi. Wuon japuonjre ni ma jahigni 13 Joseph Ondeso wacho ni japuonjre ni ma nyinge en Teresa Dhiambo bang' chiemo tieno manyoro ne odhi dinde jikon ka bende kano chopo kiny ma kawuono mano oyud konegi. Nyathina nyoro ngima godiochieng' nyaka sa odhiambo. Karomo sa 4 to wacho ni koro dhi nindo.
mondo ang' chiewe sa 11. To an bende nabedo e oda kanyo nindo. Karomo sa 11 redio wacho sa 11 tanyiso min gini. Dhi chiwa teri mondo dhi e skul nikech nowacho ni sa 11 oikore. Idwaro gi sa 12 wang'e. To ka min gi wuok to duong'o dhot di boro. To onge ng'ama wuoyo. To ka wuok ang'o motimore ot ka dhiro dhot tano ka dhot tek. To ka chaka tuomo mar ariyo to bukore dhot odhukore. Ka ng'iyo kama onire no ko onge. Ka menyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang'. Kata ng'ama oliere akia kata gima oliere akia. Nyathino liera ka winyo kamano. An penjo na mana penjo, I don't know the suspect, but penjo mara ni en niya. Dwa bedo kama nyaka karang'o. To next victim en ng'a? En miyo kaka an, kose en nyathina moro, to victim to dwa bedo ng'awa next. Na kwayo, oriwore gi skul kumane nyathini some, mondo tim kaka inyalo tim mondo wayud jatim timni. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground, kaachiel kod wan administrators man nie ground. Mondo wang'e ni to en ng'a manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuro ni. Chenro mar piedho joma dwaro bedo jakom maduol ma chung'ne yiero IEBC odonjo odiechienge mogik kawuono. Aput matawo chenro no gi sani nodayo dho okil Robert Asembo manoyudre kama tek e chiwo ler kaka odwaro bedo jakom no mar duol mar IEBC. Nen kod buche bura e doho ma tude gi timbe mag njore. It does appear that this panel is forced to make a decision not based on the presentation you have made, but on the presentations that we have received in terms of memoranda, which either you have declined, that you are unaware, you have said you have a conviction and you are waiting for an appeal. I don't know whether there's a stay or not on that matter. There are Kenyans who are complaining that you have not paid them their monies. So if we were to make this decision, don't you think that we would be in gross violation as a panel of Chapter 6 of the Kenyan Constitution? I do not think so, Chair, because there are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So I have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused. Okay. Yes, Carol. Chair, allow me just one more issue on this issue of the warrant of arrest that has been issued against you. It was issued on the 4th day of April 2023. I don't know if it's a civil warrant of arrest in a civil date. What is the status on this matter? Have you settled the decreto amount? Which case with the particulars? It's the Chief Magistrate Court at Milimani, Chief Magistrate Commercial Suit number E135 of 2021, where Prestige Management Valuers Limited complaints against you, Robert Asembo. Okay, I will say that the matter was settled amicably. Do you have anything to... I can provide. Okay, thank you. Okay. Do you have something to follow up? Koki? No, Chair, now that you have given me the opportunity, I wasn't going to say anything, but I thought it is exactly the same matter I denied that he is unaware of, that is settled. One of the biggest challenges we have is that commissioners run away from Kenyans at their time of need. That is what we have been experiencing as the people of Kenya. So that is likely to be a challenge even in the next general election. So as a legal practitioner, I would ensure that there are legal provisions, or the law is amended to ensure that there are very stringent penalties for any commissioners who has gone through this interview process, being appointed, and then decides
I'm going to take my salary up to 2026 or just before the results are read, then I'm running away. So I would ensure that we have a law where if a commissioner does not agree the process, there's a process through which they can seek to leave by ensuring that they write down why they're in disagreement, just like the Supreme Court does. There's always the dissenting parties in the Supreme Court. So that is what I would suggest in addition to the law. But if at the time where, because the presidential elections are the ones that are usually so disputed, at the time when that arises, then every commissioner should write down their reason for dissenting, and they should read it to the public before the results are presented. The other challenge has always been the digital system. While in the process of preparing the Digital Health Act and regulations, I learned just a few issues about what a digital system should have. It should be able to authenticate, it should be able to authorize and account. Authenticate meaning any person getting access to this system should be able to be given, the system should be able to authenticate who they are. Then authorize that person to specific parts of the system, and then account for every person who has been able to get in and out of this system. Dota more marweyo Governor machon ma Kiambu Ferdinand Waititu gi Rambun kaka nokwa kokalo kuom kinde mage. Jumbe ariyo mokalo jang'ad buche Lucy Njuguna nowacho ni ok ginyalo weyo Waititu thuolo ni kwa mare en gi midekre ok chope pima mar weye gi Rambun. Kindego do chiwo chik ne okinde Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa kod Ndegwa Wanjiru e kinde moko mondo mi ondik ne apis mar jomin buche kotenre gi burano. You say you are relying on this set of petition of appeal, grounds of appeal, and those grounds have not been admitted, then you cannot be able to argue for bail, referring to them as if they have been admitted. And you can give us date for ruling. Yes. As long as you file your submissions on time. Maybe we can have a mention date to confirm parties have filed. Yeah. So that I give a date. We can do it on the 5th. Yeah, just to be sure. Huh? Because the problem I get is that when I give a date for ruling, parties don't file submissions on time. When I've done my ruling, a day before, that is the time a party is filing submissions. In this one, they really want to come out. Sorry? They really want to come out, so I have to comply. No, we shall have to comply. I'm sure about that. Yes, you deliver the ruling on 23rd of April at 9 a.m. Sirikal kaunti ma Homa Bay oyudo yedhe kowuok e duol ma ochung' ne keyo yedhe pacho ka KEMSA mane ongiromo milion 50 ma ka ochwal e ute thieth mag piny owacho e kor gwenge ma kono mana one jopiny yudo thieth e yo mowinjore. Yedhego ma KEMSA notero nyaka utegi mag thieth mag piny owacho kaunti no koro dhi miyo jopiny bedo gi yot kaluwore gi nok mar yedhe ma jopiny osebedo ka ywago ni thoro kwako ute thieth mag piny owacho. Apisas mag ochung' ne chenro mag thieth e kaunti no kotelne kod chief officer migawo no Dr. Kevin Osuri wacho ni nyocha giketo winjruok gi KEMSA mondo mi ema hoter yedhego kendgi osiptende kaka yor geng'o lal kata thiedho tuo gi yedhego. Rom gi 50 million shillings, million vira beach. Mano se chopo kendo se or e facility ka facility. Gimiluongo ni last mile distribution. Manyiso di yedhe gi owuok e warehouse mar KEMSA straight to the facility. Ogikalo kamora mora kendo. Mano morowa kabisa. Emomiyo wawuoyo kawuono ka wan gi chir. Nikech wang'eyo ni gisechopo e facilities duto te. Sani wan gi gop KEMSA modong'. Manye wasechulo about 30 million pesa masani koro dong en gimoro 70 million. I encourage ji duto te ni sani wan okang' mamalo as far as distribution mar yedhe nitie to wadwoko erokamano ne KEMSA ma wa partner go nikech giyie mondo gikaw yath from Nairobi stogi kuma gintie nyaka facility mogik. We are grateful to have them at Nyalkini, one of our facilities, to just witness the delivery of supplies from KEMSA. It's sometimes it seems as routine to flag off medication from maybe one point or the other,
but this has come on, I will call it sort of support supervision. Then biro within 21st to 14th next month. We expect some other supply from KEMSA. Jopuonj Masia ochwalo ng'uri do mondo miyo kony gi duoko 2.7 mane gichoko mar konyo e kinde magido liete magikoni telo machon maneta guluno to tiyo garietha. Kalure kod Calvin Uchieng ma en jagoro mar jopuonjgo, okang' mar dhi e doho gichopoe bang' nonro fwenyo ne jotelo maneta guluno e kinde machien obadhore gi choko maggi. Ka gichulore ba Masia Ochieng kod jakom mar Ambrose Ouma kod jakeno Jacinto Juka oloni jotelo mane gikao telo kuomgi nonyiso gi ni aguluno ni ko 7 to kane gitimo nonro to giyudo ka account ni nono maonge kara Simon. When we walked in, we did forensic audit, and the auditor revealed that a total amount of 7,500,000 had been misused within that period of the previous office. This is a matter that we, having conducted a special AGM, reported to court, and it is an active matter which is in court. This matter is being handled by the court, and we are optimistic that once we get this chunk of money, the backlog of retirees will be reduced more than half. The society is doing very well, and I believe with us we are doing our work, which is mandated to us by the constitution of the society. So members, be calm. We are going to give you a comprehensive report, and there is nothing which is wrong, and things are well. Speaking is Judith Apondi, the woman rep of Alego Usonga in STBBF. The case concerning Madam Eunice, that was a teacher at Kajiado. She migrated from Alego Usonga to Kajiado, so she was under my docket. When she passed on, our office had some hiccups and we could not actually attend the funeral. 3 days after the burial, I, together with the entire executive, we made a visit to the family and we presented everything that belonged to Madam, and as at now, the file is closed and done. Apis mar jandik duon buche siasa pachoka ORPP kod duol mochung'ne yiero IEBC koro yango ni nitie dwaro mar chiwo puonj ewi weche mag ndikruok kod kaka itawo yiero kinde ni ma piny Kenya chako timo ikruok ne yiero maduong' 2027. Koyinta mar apis jandik duon buche siasa e boma ma Nyahururu Charles Njagi kod nyawadgi mar IEBC Josephine Njiri olero ni chal ma kamano biro miyo gi yote tiyo ne oganda kendo winjo margi ewi weche mag siasa biro bedo mayot koloselo jogo mantie kod ng'ol. Evelyn Gadhiri ojiwo apis jandik duon buche siasa kod duol mar IEBC mondo oriw jogo man gi ng'ol e chenro maggi kendo neni gin bende gido thuolo mar tich. And as a person with disability, we feel left out in most of the affairs and duties being done in political parties, and we would wish that each and every political party have inclusion, because inclusion is all we are fighting about. Inclusion makes people understand the challenges that persons with disabilities go through. We have agreed that going forward, each and every institution or each and every stakeholder is going to play a key role in engagement of the political parties' officials. We have also agreed that going forward, we are going to have a working relationship with the other stakeholders on the way on fostering the democracy for our country. We must have the political parties registered by the ORPP, the Office of Registrar of Political Parties. Another thing, we must work hand in hand with them, because they have to even provide certificates for the candidates for them to be registered by the IEBC. Jong'wech ma Kenya biro tiyo gi